Arwako ji duto johera mag Lolwe TV e program ma kawuono mar tich ang'wen ka tich ang'wen kama wajarade kodu arwakou kendo kwachako to walam Nyasaye. Nyasaye mak lo ruodh teko, Nyasaye marambi jakondo mula, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo. Aluongi ni ono komanda mar lweny. Ise a malo mondo iyud duong'. Erokamano ne jogi, gwedh ng'ato gi ng'ato mokawo thuolo mondo owinj kuomi ka wachni yudo thuolo e chunywa, ka Rohoni Maler bedo jatelo. Arwaki Nyasaye mondo igwedhwa kaachiel e nying loch mar Yesu. Amen. En thuolo machielo ma Nyasachwa otimonwa maber kendo wagone erokamano ne ng'wono kod kech gi herane mogundho. Wapako duong'ne nikech ok rieko gi teko gi nyalo marwa, to Nyasaye otimonwa maber. Wayudo wach maroma wapuonjore kawuono e kitabu mar Wuok, Wuok 23 matindo 20 nyaka 28. Wasomo e kitabu mar Wuok, Wuok 23 matindo 20 nyaka 28. Asomo wach Nyasaye. Muma wacho niya, ne aoro malaika e nyimi mondo oriti e yo kendo otelni nyaka idonj e kama aseloso. Kungreuru e nyime kendo uwinj dwonde. Kik umiye kecho. Newera ok dawenu kethou nikech nyinga nie iye. To ka niwinj dwonde adier kendo timo duto mawacho, eka ni nabed jasik wasiki kendo natam jogo motami, nikech jamalaikana notel nyimi mi noteri idonj kuom jo-Amor gi jo-Hiti gi jo-Periz gi jo-Kanaan gi jo-Hivi gi jo-Jebus, kendo anatiekgi. Kik ikulri ne nyisechegi kata tiyonegi kata luwo timbegi. Ketho to inikethgi chuth, kendo nitur sirni maggi atura. Un unuti ne Jehova Nyasachu, en to enogwedh chiembi gi pigi, kendo anagol tuo oa e kindu. Ich magore piny ok nobedie, kata nobed ng'ama migumba e pinyu. Anachop kar kwan ndaloni, anaor bwokna otel nyimi, anachand jogo duto ma inichop kuomgi, kendo anami wasiki duto mondo gilokni ng'egi. Anaor pino otel nyimi, mi nariemb jo-Hivi gi jo-Kanaan gi jo-Hiti gia e nyimi. Amen. Wach masomo thuon wachno yie ma adwa nawuoye en Nyasaye marambi. Nyasaye marambi. Mano e thuon wach madwa nawuoye. Oganda mar Israel bang' thuolo malach madirom dwe moko kane gisewuok e piny Misri ka gin e thim, Nyasaye ne wuoyo gi Musa. Nyasaye ne twak kod wuod Amram. Jo-Israel wuogi e piny Misri ne ok yot. Nochuno Nyasaye mondo ogolgi gi bade matek motimo chuma. Nochuno Nyasaye mondo ogolgi gi bade morie. Nyasaye mondo ne dad Israel e lwet Farao ne ok en gima yot. Ma wach manomiyo oni gi ranyisi otimore magalagala modhiero Farao nono, mane otamo jorieko mag Misiri, otamo joteko, wach motamo ajuoke, wach mane otamo nyiseche mag Saulin Mag thuonde mane ilamo. Wach mane ogore mapek ahinya ka Nyasaye mar ambiyo odonjo e kambi mar jasik Israel. Wasigu nogo uwi ka gik madongo timore. To mae wach ma ka koro Nyasaye osegologi to koro gin e wuoth. Wuoth ma ochomogi tir e thim. To emomiyo Nyasaye wachonegi niya, ni ne Musa, aoro malaikana mondo otel nyimi. Aoro malaikana otel nyimi. Nyinga nie iye. Koro onego uwuoth e nyime ka ukungoru, ka udimboru, ka uritoru. Ji mang'eny ok ong'eyo ni Nyasaye en ng'ama nade. Ji mang'eny ok ong'eyo ni Nyasaye chalo nade. Ji mang'eny ok ong'eyo ni ka Nyasaye jakor ng'ato, adier weche mowacho kata mosingore nyaka chop kare. Adwa nating' nying Nyasaye malo, Nyasaye marambi. Ogolo Israel e piny Misri, obaronegi nam makwar, otieko jo-Misri mane luwo bang'gi geche mag ambuoche gi farese, otiekogi e nam makwar. Nyasaye noketogi gineno ng'wono, oyawo polo mana lwar gi chiemo. Nyasaye noritogi, Nyasaye nolochonegi, Nyasaye nokedo gi wasikgi mane giromogo e thim. Nyasaye nochielogi ka umogi, ochuno nyaka luru biro e kambi mar jo-Israel kama gijotie. Nyasaye noketo nyaka chieng' nyaka boche polo bor siro telo ne Israel godiechieng'. Nyasaye noketo bor mach gotieno lworo kambi to go ka giwuotho to telonegi. Mano Nyasaye mane ogologi gi singruok maduong' kowacho ne nyikwa Ibrahim, nasingonu piny Kanaan to nyaka duoku kanyo bang' ka thuolo mane oketi nochopo kare. To Nyasaye mar ambini wacho ne Musa ni winjo Musa, kata ubiro dhi e wuodhni to kik upar ni un kendu, kata ubiro wuotho wuodhni kik uluor an kodu an Nyasaye. Aseoro malaikana mondo otel nyimu, aseoro askechega mag lweny mondo otel nyimu, aseoro askeche mag mach mondo otel nyimu, aseoro bwok maduong' gi kihondko mondo otel nyimu. Agone Ruoth erokamano. Nyasaye noketonegi kama gidhiye. To ngwato gi kudho, okela gi thomoni, thuonde magalagala, wasik Israel, jolweny mopogore opogore ne nie thim, ne nie wang' yo. Ne ok nyal bedo mayot mondo ne gichop kama gidhiye. Jordan ne ritogi e wuod jo-Anak gi jo-Jebus gi jo-Hiti gi jo-Hivi. Mago jolweny ma nosomo lweny ne ritogi e piny Kanaan. To Nyasaye ok oni winjo. Un e samoro ok unyal lo jogi gi pachu, gi riekou gi tekou. We abednu katelo gi loch maduong' gi mbi mabiro gogo wasigu, eka unulogi, eka ginibagni ka piny orwenyogi to unulogi ratiro. Ma e wach ma Roho Maler omiya ni Nyasaye okone Musa wuod Abraham, ne aseoro malaikana e nyimi mondo otel nyimu, mondo oteru kama aseiko, piny Kanaan kama asewalo. Ka unuwinj dwonde, mano namba achiel. Ka ng'ato dwa wuotho gi Nyasaye mondo one duong' Nyasaye, mondo one nyalo Nyasaye, mondo one teko Nyasaye, mondo singruoge mag Nyasaye ochop kare, mondo one gweth mar Jehova, nyaka ng'ato kungre, nyaka ng'ato ritre, nyaka ng'ato luor duong' mar Jehova, nyaka ng'ato wuoth e yore Nyasaye, nyaka ng'ato tim dwach Jehova, eka Nyasaye ting'e malo, eka Nyasaye gwedhe. Gik ma notimore ndalo Musa dongo, Nyasaye wang' olokore negi kidi. Pi owuok negi ka gimodho ka piny otimo ngoro, piny otuwo, piny otimo chieng', piny otimo oro manyalandre. Gima digikonyre-go onge. Nyasaye olokore lwanda moloso yawo e dier thim. Nyasaye obedo soko mar modho mar pi ngima ne oganda mag Israel. Kowacho notelo nyim ng'ato to telo kata wasiki ng'eny kata chalo nade kata lwenje migoyo dhiero ji ng'eyo kata weche matimore ni dongo motami kata ji geng'oni mondo kik ikal kata jomoko ani piny mondo oketh ngimani wach mawuoye kawuono en ni donge difweny ni wan gi Nyasaye mar ambi ma kata wasiki gin joma dongo dongo kata wasiki gin joma lich kata wasiki gin joma somo lweny kata wasiki oingi gi mwandu kata wasiki oingi gi teko kata wasiki osedhini mabor kata wasiki nosedhini fut malach kata wasiki ok nindi kata wasiki luoro rangai nyaka dalani pile ka pile kata wasiki wange kwar thiano to wan gi nyasaye mar jemedari wan gi nyasaye mar kida kida wuon lweny wan gi nyasaye mar ambi wan gi nyasaye ma bade tek wan gi nyasaye mak lo kone musa ni winjo aseoro malaika na otelo nyimi Onge gima onego iluor kata achiel. Ok onego ibed gi luoro gi kiondko. Ok onego ibed gi bwok. Wasigu kik onego bwogi. Weche matimore kik mayi kwe. Dhi adhiya nyime an Jehova. Aoro malaikana mondo otel. Malaikana noteru nyaka kama naloso maseiko mondo udhi udagie. An gi kuonde ka kuonde mawalo ne dhood Israel. An Nyasaye natel nyimgi. Muma lero niya, To ka nuwinj dwonde, sama malaika wuotho gi ng'ato, sama dwond Nyasaye wuotho gi ng'ato, ng'ato onego bed alert, ng'ato onego bed kochiko ite, ng'ato onego bed ka chunye gi pache oyawre. Ne ka unuwinj dwond malaika adier, en gi chik mar condition e iye mondo ine gik madongo onni mag Jehova nyaka iwinj dwond Nyasaye kokalo injili kokalo e wach misomo kokalo e pako nyinge kidende kokalo nyaka kuom onego ranyisi mineno alwora kama idake onego iwinj dwond Nyasaye mae gima Nyasaye wuoyogo gi e, e, Musa ka unuwinj dwonde adier ka unuwinj dwonde adier ma ok ubara chich kata cham ma ok uweyo singruogena mamiyou ma ok uweyo yorena mawuoye kodu ka unuwinj dwond Jehova adier kendo timo duto mowachonu wan gi winjo wan gi timo ma ng'ato tim ochiw chike apar itimo gima onge kata achiel miweyo nyasaye okelo singruogene iwuothe ma ok iloko nyasaye onyiso ji buchene ibedo ng'at ma ng'ado kare ma onge miganga ma onge ng'ayi jal ma onge sunga onge nyadhi mane jal ma nyasaye ting'o malo ne kaunu tim gima owachonu Ka unuwinj dwonde adier, agone Ruoth erokamano, ma utim gima owacho, to eka Nyasaye nobed wasik wasiki. Kata Nyasaye ong'eyo ni onge ng'ama nyalo bet maonge jasigu. Jasigu mokwongo en Satan, jal mong'eyo lek mane ngimani, jal mong'eyo gik ma Ruoth opangoni, Jal ma ketho gik mabeyo, jal ma jakuo tije en kwalo, ketho to nego. Mane mission ma jachien nigo. En biro ne mondo okethi kaka nodonjo ne Adam gi e puodho mar Eden. Oneno gik ma Nyasaye oloso kendo pange ngima Adam gi Hawa. Ae to donjo e dalano to chako ketho gik mabeyo mi ochuna a ochamo olemo. Ae to kiny odonjo e chuny Kain ochako onego Abel momin-gi. Mago weche ma jachien nochako. Mano jasigu. Ka ng'ato winjo dwond Nyasaye, ka ng'ato timo dwond Nyasaye mar ambi, ka ng'ato wuotho e yorene, ka ng'ato luoro Nyasaye nyiseche, ka ng'ato orwako Nyasaye ne e chunye, ka ng'ato bidhore e nyime kendo wuotho makare, to Muma wacho ni nobed jasik wasiki. Koro Nyasaye kedoni. Nyasaye gore gi joma gore kodi. Nyasaye lero gi joma lero kodi. Nyasaye tamo joma otami. Nyasaye lochoni kata lweny ger machal nade. Kawuono dong' chunyi diyier mondo iluor Nyasaye. Nyasaye mar ambi mar lwenje. Ji ema ok ong'e ni Nyasaye chalo nade. Gima Nyasaye dwaro ni ng'ato mondo owinje. Nyasaye dwaro ng'ato mondo otim dwache. Nyasaye dwaro ng'ato mondo owuoth e yorene. Nyasaye dwaro ng'ato mondo omak buchene. Nyasaye dwaro ng'ato mondo oluw yorene. Nyasaye dwaro ng'ato manyalo bedo gi chuny mobolore motimore nono, chuny motur ae to jok gi gik mag piny mag richo. Ana bed jasik wasiki. Kata wasiki dhini ka juoke, biro go yamo. Kata wasiki dhini ka jobilo, biro kalo nono. Kata wasiki chikoni obadho mondo ipodhie, ok ginimaki kata achiel. Kata wasiki olosoni andaki ling' ling', ok inidonj e burgi mar andakino. Yesu nokal kodi kiluoro kendo ifwenyo Nyasaye. Newera Nyasaye no kiyie kuome to duong'ne nobed kodi. Nyasaye no kiyie kuome nyalone nosiri. Nyasaye no kiyie kuome bade mar loch mar nyalo notel e mbeleni ka keyo wasiki. Iwinjo nade? Bende ing'eyo Nyasaye mar ambi? Bende ing'eyo ni Nyasaye no dwaro ang'o? Bende ing'eyo yorene kod wechene? Bende imako kendo itimo? Gimomiyo ji ywago dayo gi warruok gi lemo en ni ji okia Nyasaye. Chieng' moro achiel higa mar 2008 e piny Umoja naneno ka Nyasaye lochona e sa 1:30 madhi 2 otieno kalor awuotho e ndara adhi ot naromo gi jokuoge moting'o bunde sama ne giluora ma giketa diere ne gichomo bunde wang'a to na a injili eka gimaya bagna mane ating'o moting'o mumbena gi higa mag injili. Jal mane omaya bag bang' dakika matin kosegolo bag ogolo e lweta nochako go uwi ogo uwi kowang' kopenja ni to ang'o miting'o e bagni. Wachno nomiyo kirni moko osaya koni kaw bagni mondo idhiyo, kaw bagni mondo idhi. Ne onge gima jokuoge notima kata achiel. Ne onge gima ne gimaya kuom simo gi pesa gi gigega mane an go. Nadhi kaneno ono gi duong'. Emomiyo an ka mondo anyisi ni adier nitie Nyasaye ma kata wasigu oluoro ng'ato machalo thomoni, ma kata wasigu ono ni nyaka thuonde biro, kata iono ni paka, kata iono ni oyieyo, kata iono ni gik magalagala machalo gwende, wasigu biro ni moniang', biro gotieno kisenindo, gigweyo ka guoke giluoro dala. To wach ma wuoye ni kama iyier adier Nyasaye, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Nyasaye mochwe gode gaore gi nembe, Nyasaye mochwe chieng' gi dwe gi sulwe, Nyasach ratego, Nyasach yugni, Ruodh ataro ngala gogo jabura, Nyasaye mochwe nyaka buru gi kut, en e Nyasaye machiko nam, momiyo nam ok nyal kalo tong'. Mano e Nyasaye mowinjore lamo, Nyasaye manochungo polo ae to oketo mise mar polo gi piny, ae kama oketeno ng'ama ong'eyo be onge. To adiera Nyasaye mamiyo koth chwe ae polo to biro, Jehova jal mamiyo rech ok rum e nam, Nyasaye mapidho le nyaka e thim, Nyasach nyang', Nyasach rawo, Nyasach Leviathan, Nyasaye maduong', Nyasaye ma koyaro lwete to ji chiemo. Wuoyo gi Musa wuod Abraham, wacho ni winjo wuod Yokabeth, aseoro malaika otelo nyimi, kawuono ni winjo aseiko kamoro amora mudhiye, ka unukungru e nyim malaika, ka unubolru e nyime, ka unutimru nono, to an Jehova nabed wasik wasiku. Ka unuwinj wachna adier, ka unuluw yorena, an Jehova anaked gi joma kedo kodu, anatam joma otamou. Agone Ruoth erokamano, duong' gi pak odogne. Anachop kodu nyaka ir jo-Hivi, anachop kodu nyaka ir jo-Hiti, anachop kodu nyaka ir jo-Periz, anachop kodu nyaka ir jo-Kanaan, anachop kodu nyaka ir wasiku te. To onge gima ginitimu, unulogi aloya, unutiegi atieka, unuywegi aywaka ywech, unutur oguchgi, unukaw gigegi. Alero ang'o gi sani? Nyasaye mar ambi mar loyo mar kedo. Nyasaye maka jakor ng'ato, Nyasaye makone ng'ato piny, kata wasike ng'eny machalo wang' chieng', kata wasike ng'eny machalo kuoyo mag dho nam, kata wasike ng'eny machalo sulwe mag kor lwasi, gima jogo time onge. Chunyi neno ang'o? Bed idog jakor Nyasaye, kata idong' idong' nyamasi diedo, kata lweti ni nono gima ber onge, kata ji oweyi, kata pesa orumo e lweti, kata ionge tich, kaka ikonyri onge, kata kaka ichiem, kata kaka nyithindo somo onge, piny ogore ni nyang'eng', weche obedo ni magalagala. Kawuono kuom wach mawuoye, wach Nyasaye mar ambi mar loyo, wach mane otelo ne Musa wuod Abraham, wach mane omiyo Jordan odog gi ng'eye, wach mane omiyo ohinga mar Jeriko ruombore piny, wach mane omiyo wasik Israel onindo e rembgi ka piny neno, wach mane omiyo o Balaam wuod Boor sama nowuok nodhi kuong'o jo-Israel, Balaam ne kany nowuoyogo. Yaye jok ma Nyasach Israel kedonegi, ng'at ma Nyasach Israel telone. Muma lero ni kata obed mana lur, ni ka giwinjo nying Nyasaye, ma giwuotho e yorene gitimo dwache, ni kata lur ok noyudre e rangano dalano. Ah, ng'ama iye kirore ma nyathi buogo e iye kata buogo onge nyasaye nogwedh chiembe nyasaye nogwedh pige nyasaye nogwedh dakuonde nyasaye nogwedh puothe nyasaye nogwedh koth oguche ing'e niya dhano ok ong'eyo ang'eya ni ne wa a kuom nyasaye to nyasaye ne monego wasik kuome nyasaye ne monego wagen nyasaye ne monego waywagne nyasaye ne monego wachom genowa gi pachwa kuome aluoro daudi ka jese thuon jal ma nyasaye wacho ni yaye daudi ma ka jese jal ma chunye chalo koda daudi ka ne dhi e lweny onge odiechieng' kata achiel mane daudi odhi e lweny ma ok owuoyo gi jehova ma ok openjo kama efod nitie ma ok openjo nyasaye ka dhi kode kata ka nyasaye notelne koso kata ka nyasaye noket wasike e lwete mano wach mane miyo nyasaye go wasik israel gi rondo go wasik daudi gi rondo go wasik daudi ka jese miyo gigore kendgi koro wak tungni gi bagni e kambi mag wasigu aler ang'o nyasaye marambi manyalo kedo ne ng'ato nyasaye marambi manyalo telo ne ng'ato kata obed kes ma ng'ato nigo oseyal ndalo mang'eny doga doga ir nyasaye en ema ong'ado bura kare biro telo nyimi nyaka e nyim bura en otel nyimi nyaka e kot ma kes ka kes miywarigo nyasaye biro ani malo aluoro nyasaye marambi amiyo nyasach israel duong' chieng' moro olimo isaya ma kamos penje ni isaya penje na jogi ni achal gi ng'a uneno karom gi ng'a Israel upima gi ng'a? Ere ng'ama dwa piemre go? Nyasaye manitie mosiko ma nyaka chieng'. Kone Musa ni winjo, an iluonga ni Jehova manitie. Nyasaye mar ambino ng'ama ditame? Ere ng'ama diedhre kedo kode? Ere ng'ama dinyage gi bura? Ere ng'ama nyalo mino bade? Ere ng'ama nyalo tame? Ere gima tek ma ditame? Nyasaye mwamiyo duong'ne okone kata dhako malor ma jochiende otloro iye, ma jochiende notame nyithindo, ma jochiende otame koth oguche. Nyasaye noendo ka dhako nofwenye momako wachne moluwo yorene to orito wechene nyasaye no noane malo nodaro jochiende mag lor noyaw i dhakono kaka noyaw i ana noyaw i dhakono kaka noyaw i sara noyaw i dhakono kaka noyaw i rael noyaw i dhakono kaka noyaw i chi manoa onyalo miyo dhakono nyathi kaka nomiyo Elizabeth ma min Johana Jabatiso. Aler ang'o gi sani? Ng'ato nyalo bedo piny to kone Nyasaye ni ng'ama nade, Jehova ni chal nade, jal ni galagala, iluonge Obong'o Nyakalaga, en kende kende wuon loch, wuon nyalo, wuon teko, wuon liudu, wuon chieng', en ema onge gima tame, en ema ogo wasike gi mach, en ema oa malo kochung' to ogo wasike gi mil polo, en ema omiyo polo riadore, en ema onyalo go wasigu gi kalausi moting'o ating'a gik moko modhi odir mabor e nam. Aluoro Nyasaye mar loyo. Nyasaye mar ambi, en ang'o makedo kodi? Ang'o ma mayi kwe? En ang'o miyo chunyi ol? En ang'o mosemiyo dang'ni? En ang'o magore kodi? Wan e kinde ma piny tek gi ji. Iyudo ka dhano ywak ma dhano rwenyo. Iyudo ka geno mag ji olal. Iyudo ka keny mang'eny kethore. Kech gik mabeyo koro onge matimore. Dhano odong' gi chandruok achiedh nade. Dhano odong' gi lwenje mapek masandogi. Dhano go kuma go e lwetgi onge. To wach makoni kawuono ni wan gi Nyasaye malich mapidho nyaka le mag thim. En emomiyo giyudo chiemo. En emorwako nyaka ondanyo mag aore. Nyasaye no nitie en gi loch ne ng'ama chunye di dware. Okone Musa wuod Abraham ni anatel nyimi, anaked gi joma kedo kodi, kendo kik ukulru ne nyisechegi, kik ukulru ne gik ma gilamo, kik ukulru ne kuondegi mag lemo, kik umigi duong' kata dichiel, bende kik ulok pachu kuwe wach masekete nyimu. Kawuono Nyasaye oketo wachne mangima, kawuono Nyasaye oketo wachne man gi teko, kawuono Nyasaye okelo wachne man gi duong' e nyim dichwo kata dhako moro mawinja. Iwinjo kata ka in kanyo, wasiki nyalo bedo kong'o mochwere mar dala mar seko mar chien, wasiki nyalo bedo anyuola moniang'ni moa ne piny, wasiki nyalo bedo chunje mag rangeye mag miere mag jugi mag ojejo mag lang'o mag mumo maa ne ji piny. Ng'ato nyalo dok e pache koni kata wasika ng'eny to Nyasaye osewuoyo ni malaika neno dhi nyima, onge gima biro luoro, onge gima nobwoga kata dichiel, onge gima nomiya bagni. Mane wach ma Jehova okelo gi sani, kata gichalo nade, kata wang'gi kwar, kata gitek, kata gin joma ogich margi nitie kaka jowuot jo-Anak. Nyasaye oseoro bwok maduong', Nyasaye oseoro pino mondo okaw wasikwa. Nyasaye mar ambi mar loyo, Jehova koro onego oyud duong'. En ema iluonge El Roi, Nyasaye ma jakwath makwa joge. En e Jehova El Sabaoth, Nyasaye manitie man gi joge. En e Jehova Nisi, bandera mar kedo mar lweny. Ere gima ditam Nyasaye? Iluonge Jehova Rafa, ne jotuo ma tuoche orano. Ngarambi Nyasaye no, sama odonjo kata obed bilo, sama odonjo kata obed kuong', sama odonjo kata obed tuo magalagala mag kansa, kata obed okimi, kata obed uvimbe momako ng'ato, kata obed chunje magalagala mag tuoche maonore. Nyasaye miyalo mar ambi, sama en gi ng'ate, obiro ywayo ng'ato mogolo oko e lak nyanka momoke, e jela kama jalo nitie, e kama nade ma jalno twere. Aluoro Nyasaye. Nonego yudre jal ma chunye oyiech. Koni an Nyasaye na tiek joma chung' e nyimu. An Jehova, an agwedhu, an ating'u malo. An Nyasaye no, an alochnu. An Nyasaye, narwaku gi lewni. An Nyasaye, nating'u malo kendo. Koni ich magore onge, dhako ma migumba onge. Ruodhno nokel bwok gi kihondko e kambi kamoro amora midonje, kata gibed e sepe, biro chako go nduru. Nowera duong' mar Nyasaye ni kodi, loch mar Jehova ni kodi. Nyasaye mar ambi telo nyimi, Nyasaye mar ambi kedoni, Nyasaye mar ambi lochoni, Nyasaye mar ambi no pechoni. Kata in gi lweti nono, ruodhini biro pechoni. En emong'eyo joge kaka onego dagi, en be mong'eyo kaka joge onego chiem. In irit kuom Jehova ka chunyi osedar miyie ni an adwaro mondo Ruoth otimna, kata nyo giga olorore, Nyasaye mar ambi biro yawo. Kata piny nyieri, piny ochayi, Nyasaye mar ambi biro ting'i malo. Kata nyi idong' kama ichom onge, Nyasaye biro loko nyingi. Kata piny olorore ni, Nyasaye biro yawo yo. Iwinjo kata sani, kata tuo momaki, Nyasaye nitie manyalo changi. En e Nyasaye mar ambi manotimo gik madongo. Wach Nyasaye ni ei malaikano. Wach Nyasaye, teko Jehova ni ei malaikano. Duong' mar Nyasachwa ni ei malaikano. Chang mar Nyasaye nitie ei wachne. Ono mar Jehova ni ei wachne. Loch mar Nyasaye ni ei wachne. Were mar polo ni ei wachne. Ng'wono mar Jehova ni ei wachne. Teko mar Nyasaye ni ei wachne. Kiyie tigo chongi walam kodi Nyasaye e wach manade masandi to Nyasaye mar ambi mayalo, Nyasaye mapok olo, Nyasaye maratego, Nyasaye mar kumbe lwenje, Nyasaye manobaro nam, Nyasaye manogo ohinga mar Jeriko, Nyasaye manolocho ne Joshua, manochungo ne Joshua chien, Nyasaye manitie, iyud duong' sani ka walami e nying Yesu Kristo. Erokamano ne wasumbi, ne misumbani ma dhako ma dichuo, ne misumbani ma lweny olomo, ne misumbani pi wang' odoko chiembe. Nyasaye mar ambi koro limo odni ma kwe onge ni. Koro lim keny makethoreni, koro lim dagni ma jachien oa ne pinyni, koro lim ohala ma ok dhi maberni, koro lim tij jalni ma jachien orondo. Nyasaye malich mar ng'wono, koro a malo ne nyithind jaduong'ni, timne maber i komanda mar lweny. Jehova yud duong', Nyasaye itam wasikgi, ilochnegi Nyasaye, to rembi maler mar ambi mondo osirgi ka duong'ni telonegi kaka malaika notelo noganda mag Israel, ne gineno gik madongo ka duong' gi lochni nyisore e nying Yesu Kristo akwayo, amen. An ma awuoyo kodu an Pastor Alfred Odoyo, awuod Nyakach. Nyasaye otimona ng'wono, an piny Nairobi ka e bwo ministry mar God's Divine Word Ministries, kanye mayale Nyasaye, kanyo bende mane jachung' mar ministry ni, kendo wan gi branches mopogore opogore. Ka chunyri dwar mondo wawuoth wang' achiel kata ng'eyo kama wantie, an e piny Karanja Kibira e Hawkers Market kanyo, kanyo ema Nyasaye otimona ng'wono. Wayale wach Nyasaye. Namba minyalo yudago kapo idwaro mondo watudre en 0723396805 kata Airtel en 0101 396805 kaka en e bwo TV piny kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo olochni, Nyasaye mondo oting'i malo, Nyasaye no mondo olochi ka yawo yore nyaka ne Lolwe TV gi ji te matiyo e iye. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Amen. Limoya wendora abale limoya olimoya wendora japuonj limoya.